Wang'a wadhi nyaka e weche mabende podi timore e pacho kae, kama bende spika mar od bura mamalo mano Moses Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore 51 e od bura mamalo kaluwore kod chik ma bende nogol kod doho mamalo mano ma odiochieng' manyoro. Piedho jotend migepe kata kamano ne odhi nyime kata tok doho nyogolo ng'eto mar chungo chenro mane odonje odiochieng' mar adek kawuono mar goyo kogno jongoro mongirore madirom 51. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere kod lipodno. Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe ma osebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochuo kogno kod Moses Masika Wetangula okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije moro amora mamulo chenro go e kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko e kik dhi nyime kod loso lipot mipedho e nyim od bura. Wetangula ochiko od bura mondo orang malach ng'eto mar dono. Wetangula otimo ma bang' doho mamalo golo ng'eto mar ng'uko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyochuoye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo ochung chenro mar pidho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar doho biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma owacho ni listno ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kaachiel kuom weche mane omi pek e baruano ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have, Walter Nyambaga, Ramogi TV.